nyithindo mar junior secondary education, in kaka janyuol itimo ikruok machalo nade? Tineno ka ng'ikruok mage mantiere to ber mage ma en godo? Erokamano, gi nyinga iluonga Fredrick Odhiambo-Homa, an jadak ma Homa Bay. Wadhi education mawendo, wachako junior secondary education. Magi manyien kuomwa, wan gi challenges mang'eny kaka parents. Sani iyudo ka an gi nyathi madhi e form 1, an gi nyathi madhi e junior secondary school. So an gi challenges mang'eny. An donge nyathi be manosenyuol ka wuotho, gini obiro gi buok kuomwa nekech kaka wadwa chulo weche mag kaka wadwa ng'iewo uniform, nekech uniform nyaka walok ne nyithindo gi, nyaka watim achiel ariyo, and seche moko iyudo ka skunde ma wan godo machiegni kodwa nekech an adak e kor gweng', samoro ok nyal accommodate wach mar junior education school, and iyudo ka nyathi dwa wuotho kilomita kata abich mondo odhi oyud school ma offer that junior secondary education. So an anyalo kwayo ministry mar education ne kika unyon jonyuol ahinya, wahinyore sani, ung'eyo ochumi mar Kenya kama nitiere, bech mogo oketowa piny, bech fee mar ja form 1 oketowa piny, and sani koro wachako wadonje wach mar junior secondary. Wanyalo kwayo ministry mar education ne uru kaka utimo gini mos mondo kik wahinyre, wan gi hinyruok kaka parents, kendo wayuak kabisa